untiere gi tich mar timo oversight resruok e kaunti ma Sebro wuok kanya nikech ka koro thuolo medo ringo jasiago mbona no dongruok achiedh nade mantiere Siaya kotende kod pi dongruok makoni kod kocha japinyo tim nango resruok dwa wuok kanya resruok mokwongo Sharon maduong' kabisa en ni wadwaro genuine issues, genuine complaints. Ng'ato kane wach to wa address genuinely kama ji te neno wae gimoro man kiwuok to ok ni wach moro itoki wabeduru genuine gi gik mwawacho gi kama wadwa dhi sama ng'ato koso wadil kodi or dil koda kako Otiato banyo koso ok ne koro kendi kelo weche moko mang'eny mag plan mag sujui sub county mag sujui ang'o the genuineness in us bro konyowa Sharon sani wan kod challenge moro mineno kaka koro gima chando kani ni yudo ka kaka koro case mane wan go mar deputy governor ni I think the other day any one of the TV stations so wacho ni ng'eyo no manya chiwo matin kore kadongo moko manyo evidence moko manyo dakamegi then kaka pone ichiwo matin tiweyo the key thing mane odego beni chiwo tiparo no koro odego beni watimo wayudo gimoro in line gi gima nyedo to kichiwo gik manyo evidence manye dwaro ni chiwka ni moko pod kano ni kichiluor ni kemiyo joge takiane joge bro timo ang'o so waye to wabedo jok ma open tiuru kaponi nitiere wach kete mesa to wach to rumo tan kaponi kata wan kodi lweny ti wacho na dai chunga ti wacho ni ng'eyo ne awinji ke wacho ni ng'eyo no winjro ko dia winjre lakini nitiere weapon mo pod akano kama bro wuokgo da kwanyal winjre ke chabe koro aluoro ngima na kada ndo tika mano so the future mar Siaya en mondo wabed genuine inano argument moro ma wan go kan and my gima kro chwanyo ay mogik and to be mia paro ni maybe in the near future some yero deputy governor kata yero you know like o de go bino yudo ngamungi role sane ngia ne areas Vihiga kai deputy governor ma Vihiga was a councillor and an MC kedi Bombasa kujabe one court such situations ngato ka ngato ng'iyo level mare mode go bedi you see challenge makrosa ni wango makore neno duolo ok nyal kata mnata otije yo makare ko sineno ni ntiere bugo kumoro no challenge ma wan go sane wan ge ruedhi ariyo morewore osira chial ne giriwre for convenience to sani koro rwath ka rwath paro no romo ing'eyo ni one of the senior